a space within the Electoral Governing Council, lift the legal reforms, more to do regi matimore sani. Yes. Gik madongo milero go nikech ilero gi maber ahinya be. Yes. Mage manyalo miyo samoro be ng'eny ji ok wuog oko e wach mar yiero nikech yiero madundo ni ng'enyne to ji ok wuogga. Lakini wang'ni ne odadhi e piny ahinya. Be ji wacho ni koso bin mae kaka higa mar 2027 nyalo bet. Nikech inene kuonde ariyo. Yiero madundo ji ok owuok. Ka koro ing'iso rowere ni mondo gindikre kaka jogo kura bende ok giwuogi. Mano dong' nyiso ni nitiere to moro ma jopiny nigo ni gini ok nyal dhi e yo makare. Mano penjo maber. Ing'e ni nitiere yore adek ma jopiny lose godo confidence any governing body mar election. Mokwongo and the independence mar that governing body. Ka ji kawo ni is it independent? Mar ariyo en ni ka governing body no osebedo over politicized. Ka jok siasa odhi to kawo kar kama duol monego bed ni tayo yiero. Gi mar adek koponi ikruok gi lokruok mag sheria gi regulations mag gini mag tayo yiero ni ok loki. Ji neno mana ni the same story, the same everything. Kaka notime 2017 e kaka ochako time 2022 e kaka pod notime 2025. Koro mage gik ma miyo ji kone ato koro ka ne watime gi the same thing to nodhi kama ang'o momiyo koro nyaka chodra mondo adhiye mondo ago kura. Mano mokwongo. Mar ariyo ing'e ni technology Trevor. One was advised you IEBC through the ELJA, Matthew Godo, Electoral Law and Governing Institute of Africa. The only way mwanyalo konyo godo youths gi Gen Zs gi mondo donji yore mar yiero nyaka wa harness, nyaka wa rwak technology kaka wa administrate our electoral governance. Nikech Trevor, jok machalo kaka jomatindo gi, for example, okinyal kone niya sani ka ji application olandi ramogika ibitime online. Kamora mora magi application magi timo magi sik godo tije itimo online. Kendo gitime from kama gintiere no. Maka seche moko gibed shortlisted magi dhi makawogi. To yiero tidwa ni mondo pod owuog ka odog ka sipul kuma nokawe kura ogo kura uduog ka 70% mag jok mano register manogo kura 2022 mathindo mane nitiere kasipul nok nyal dok kasipul. Koro ang'o ma watime ma ang'o ma mono paro kaka jo Kenya ni how far can we go with the technology electoral governing. Ang'o ma mono waketo gik machalo kaka AI. To mago gik ma IEBC ok nyalo timo kendgi. Wabunge ma legislate nyaka come out very clearly. Ang'is jo Kenya ni ang'o ma ginyalo timo mondo girwak AI yo mwatimo godo uchaguzi maro. For example, Trevor, sani endi gi technology ma Kenya negoni. Ni ere gimomiyo nyaka tadhi mana kasipul mondo register as a voter koka biadhi ago kura kasipul, for example. Ang'amo na dhi office ma IEBC ka endi ta register as a voter ta yier kuma bro timore nade goe kura. Honestly, nitiere gik moko ma ang'eni our electoral governance yo mar technology is so progressive. En gik madwaro mage gik mar koro wadwaro through institutional strengthening mondo IEBC obed gi this power mondo gi funding early enough mondo gibed ni ginyalo bedo ni gin gi their fund mondo gitim go gigi eka jopiny biro dwaro yudo gima gidwaro. Nono to will be is like giwacho ni ande wachamo kekwa to bende wadwa ni mondo kekwa ni otimre nade ubedi. Dok chich ma wan go boni ng'eni chich ma wan go gi luoro ma wan go emomiyo technology ni ok chal ka gima ji nyalo yiego ni ombi jogo kura